Hapo sawa. Tripod. Please, we don't take this for granted because this thing has hit us. It has hit us hard and it has hit us right in the heart. And I'm sure the way I feel is the way you also feel. We all feel very, very grateful and it has happened abruptly. This was not expected. We did not expect it. It has hit us below the belt. But now I want to request Adwakwa Euto Dalawa. Ne wase Romuli Kido Walu Giluol. Kendo koro watimo gimiluongo ni celebration Jakomo Sebekodu ene ng'atu manyaka wakowe gi luor kendo gi hera. Koro miyo awakwayo kaka famili ni waduto wadhi uru kore parliament kama wadhi nene waduto wakwayo ni ji duto koro wadhi ure parliament mondo wan kaka famili umewa thuolo mondo waik dende maber mondo wabe wadende sup maka onene to waneno kober mano e gima wadwaro. Mano wakwayo gi thuolo ni kaka famili weuru mondo waike mondo waduto te wadhi ure parliament. We now